Jatend piny Kenya William Ruto yango ni piny owacho medo keto kenge mag kedo kod rochruok mag arita kwe e gwenge ma pacho ka ranyisi en kaunti ma Laikipia. Koloso e boma ma Nanyuki e kinde alam mar goyo erokamano, Ruto bende osingo ndiko jopuonj manyien 300 e kaunti ma Laikipia mar siro somb sekondar Madundo, kaachiel kod kunyo yewni kaka yo mar jiwo weche pur kendo neno ni jopiny obedo gi chiemo moromo. E odiechieng' mogik mar romb jotend migepe ma osebedo kadhi nyime Nanyuki e kaunti ma Laikipia, Jatend piny William Ruto ne oyuoro alam mar goyo erokamano ne jodak makono ka bende osingone ngima makare. Kaka yo mar rido arita kwe mosebedo kombek ne gwenge makono e kinde mokalo, jatend piny osingo mar ndiko obila ma kicha 300 manyien mondo konyo jiwo arita kwe ka bende kwayo weg lope madongo ma idendo ni ranches mondo chiel lopego kaka yo mar tieko wandruok ma osebedo e kindgi kod jopith jamni. Tumekubaliana ya kwamba tutaongeza wale National Police Reserve 360 wengine wataungana na nyinyi in the next few months. Tuhakikishe ya kwamba tunadhibiti mambo ya usalama, kwamba mbali na kuwa na National Police Reserve, wale ranchers wote wa hapa tutaketi chini na wao, pia tupangane na wao, kila rancher afanye fencing. Osingo bende mareno ni jodak makono yudo bok mag lo kaka yor nyayo kwe. Deputy President atakuja hapa kutoa hati miliki za hapa Likia na zile za kule Maina. He will be coming here in the month of March, kwa sababu tumeweka kasi hiyo mambo ya kutoa title deeds. Wakati tunatoa title deeds zingine za sehemu tofauti za taifa letu la Kenya. Kaka okang' mar chopo lek mar bedo kod chiemo moromo kod kedo gi kech e pachoka, jatend piny osingo mar kunyo yewni mag pi mondo kony e weche mag pur kod pith mag jamni. Tumekubaliana mambo ya maji ni mambo ya muhimu. Tunataka kuhakikisha ya kwamba mko na maji ya matumizi nyumbani, maji ya mifugo yenu, na vile maji ya kupanga mambo ya irrigation, ndio tuweze kuzalisha chakula, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Jatend piny bende koni odhi neno ni apaya ma josiasa osebedo katiyo godo e manyo mbule gwenge makono losi e kinde ma iloso apeyni mamoko mathurka. Ile barabara ya kwenda Ngeni ya pale, hiyo barabara tumesema sana, hiyo barabara lazima tufanye na tutafanya karibuni, na hizi zingine zote, na pia tunakubaliana lazima tuwaunganishie hii barabara ya kutoka hapa Nanyuki kwenda pale Rumuruti ndio muweze kuendelea na kazi zenu. Ewi weche mag somo, Ruto luwo ni piny owacho dhi ndiko jopuonj 300 e gwenge ma Laikipia mondo chop kare dwaro mar somo mar sekondar Madundo. Kabla ya mwisho wa mwezi huu tutakuwa tumewaajiri walimu wapya hapa Laikipia, walimu 300 wapya ambao watatusaidia katika transition ya masomo ya watoto wetu wanaoenda junior secondary na mambo yale mengine yote ambayo tumepangia. Kogoyo erokamano ne jodak ma Laikipia kuom negone gi ombulu, jatend piny mane oten kod jotelo mamoko madito mag piny owacho osingo ni gidhi tiyo matek mondo kik gikud wi oganda jo Kenya. Na kwa sababu mmetimiza sehemu yenu, nataka pia niwahakikishie ya kwamba sehemu yetu kama viongozi, Mungu atatujalia, tutafanya bidii ili tuweze kutimiza sehemu yetu. E kinde ma jatend piny medo keto singo e wi okenge ma piny owacho dhi kawo, geno mar jopiny en ni okengego biro konyo e chopo lek mar jo Kenya e yore mag dongruok.